kaka oganda operate. Erokamano. Korka kori Morris kabiro korka kori ni nyalo paro ni piny Kenya ochomo kama chalo nade gi sani kaluore kod weche mosebedo ka wachore. Okay, Joyce, erokamano kendo nyadi chiel kendo e weche kaka piny dhi kada kaluore gi siasa wa masani yudo ka uauni gunism omedore gwengewa kendo magi madhi affect wa kaka joluo kada kaka jo Kenya nikech ibedo ka ng'ato wacho gima wiyo miye mondo mi omore kendo wuon kata mondo mi look for his own feminism but yudo ka koro gini biro affect generation mabiro to gini en gima dhi mbele okinyi kod odhiambo to onge action matime nade mabedo taken yudo ka moro ng'ato wuoyo sani o trend 1 month gi kare no rumo kabano the following month ng'ato kendo wuoyo machielo koro mano wachani ni Josewilgo koro madhi mbele cha matime nade ko yudo ka en gima osebedo ka dhi mbele lakini oyudo ko affect wa nikech yudo ka seche ma ang'iwo marach kuonde ma kaka bosses wa kuonde ma tiegi gin jok ma kabila machielo tiwo marach e kabila moro koro yudo ka wach ni mani wacho cha bro affect ng'ama noko wache nikech ne mi wache nikech ni jate koro ana kwa mana jotendwa ni mondo mi wabe ng'ika kwa wuoyo gi gima wacho gi kama wache kik kwa wuoyo for the sake mondo mi ng'eni wa wuoyo kata maybe vibration maro bed felt erokamano.